Pastor Kwar Mwajwang', odhiambo ma kawuono niendi, wadwa kelonu kaendi chenro makende. Chenro mar 111, to gima wadwa goyo e mbaka ka en wach makende. Nikech wadwaro ni mondo wawuo e wi gik moko mane joluo tiyo godo chon. Nitie gik mang'eny ma joluo ne tiyo godo chon ma aparo ni rowere masani ok ong'e ni iluongo gi nang'o. Koro gin ema waketogi e nyimwa kaendi niendi madwa ni abi alerni moro ka moro ni to iluonge nang'o to tije ne en ang'o. Mano e gima wadwa ni wawuoye sani. Gik ma joluo ne tiyogo chon e timo gik mopogore opogore kata tije mopogore opogore e gima wadwa ni wawuoye odhiambo masani. Bas kaka pile makelonu chenro mar 111 en an James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu owad Gachieng'. Wantiere Alego Karapul e kaunti ma Siaya. An ka kod jaduong' ma thiring'inyi ma nigi lony kuom gik mineno adwa ni mondo alernigi. En gi lony, en adhi miye thuolo mondo mi olerni moro ka moro ni iluongo nang'o to tije ne en tich mane. Jaduong' inyalo nyiso jo piny nyingi? Gabriel, Gabriel Opembe Wambedha mowuok Wagai sub-location e Kathomo. Awuok Nyagondo. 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 An ja Kathomo. An ok an ja Alego. Ok in ja Alego. An ja Kathomo. Jo Kathomo gi ok ja Alego? Ah. Kathomo ok gin ja Alego. Ma ok na Alego Kathomo? Ah. Kathomo onge Alego to Alego Gemo onge Gemo onge Alego. Ka nitie to gin jodak. Wabe ka wan jogemo wan ka to wan jodak. Koro Kathomo wuon owuon nie gweng' mane? Kathomo wuon wuon. Nitie nitie Wagai West. To koro magi nikech ma koro dhoge adek. Ma ok ine ka obedo kama to king'iyo dhoge. Ma to koro iluongo nang'o? Ma e bidho. Ma. Ma bidhi. Ma bidho ma ma e bidho. Ehe. To ma e. Ma eri. Ma e tiluongo ni ginene. Mae to gima nowuok Uganda. Dindo. Ma dindo. Dindo. Tong, tong dindo. Koro ma iluongo ni tong dindo. Tong dindo. To gima notiyo, momiyo ne en kama. Mamiyo ne en kama. Ma e, mae kane gimoro ojuki, to nokonyigo. To ma, ma to kane juogo omaki. Juogi. Juogi. Omaki. Koro juogi loki janeko. Kodi raura. Koro oma ajuoga biro thiedhi tikoni ni dhiuru Uganda udhi odwa tong' dindo. Juogi miluongo ni Obondo Ogudu Ogola, iluongo ni Onyango Sumba, iluongo ni Were, omako ng'ane dhi ukel tong' dindo mondo odilgo ng'ane oyang'ne go diel mondo obi odile go mondo obed ajuoga kata owe abedo ajuoga to koro obed ng'ama ngima ma, ma ogore gi ji. Ema, ema ne gini tiyo. Ma, Hey, jaduong' ikelo wach moro kanyo. Manyiso ni juogi bende nyalo nego ng'ato. Juogi ne nego ng'ato, biloki janeko. Eh, nikech iwacho niya, koka ne ok olosi ka juogi omaki, Maki. to in mana ng'ama tho. In ng'ama tho. Juogi maki, koro iwuoyo kendi ichamo lum. Chamo gik moko chamo nyaka. Sama chieng'. nilosi gi tong' dindo ka juogi ogore kuomi, Kuomi. koro itimo nang'o? Iyang'o diel. Iyang'o diel ti imako tong'no kama. Imako tong'no kama. Koro Eh. to tong'ni miwuotho go e kor gweng'. Eh. Gi joma losi. Eh, gi joma losi. Ng'ano losi. Eh. Ng'ani yani barowa kandazi. Eh. Wajuoga ni owuok kure. Ehe. Eh. Wajuoga ni wakia kuma owuokie. Eh. Wabiro nene ka ng'ani odok mangima. Eh. Koro ma. Eh. Kosalosi boyang' diel. Eh. Botweni buomb. Akia ni buomb bende okel ka. Eh. Kel ane urgicha. Eh. Kel ane ogino. Macho. Gi o Kel ane ogino. Eh. Kelu. Ineno mae. Eh. Koro mae. Eh. Koselosi. Eh. Beda beda. Beda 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 piny. Eh. Koselosi. Eh. Koro itwe gini kamae. O itwe kama. Itwe kamae. Eh. Itwe kama. Mano oselosi. Ichodo. Eh. Itwe kacha ichodo. Eh. Itwe kacha ichodo. Eh. Mondo itweyi godo. Eh. Kosetweyi go to bas. Koseyang'ni diel. Bose gi ose gi diel bose tweni gigi. Koro oselosi ka koro juogi gadier to kiny ngima ngima koro gitim gimoro. To nikech tong'ni iluongo ni tong dindo. Haya. Koro gini to niluongo nang'o? Ma iluongo ni buombwe. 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 Ma jonek nikia ni kuma kitweyigo ani tweyigo. Ma buombwe. Koro othiedhi. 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 Nyakwara Mwajwang' ineno oboke mwating'o ni. Ok en oboke aboko kadho ka ma dibukri ni an ang'wedo mana oboke moro. Ma iluongo ni buombwe, iwinjo ni iluongo ni buombwe. En ema niloso kode joma jonekni. Ng'ama neko ogoyo, ma neko omako. Oringo e kor gweng' samoro oringo mana duk sikiti kaka ne min onyuole e kor gweng' kanyo. Ogo koko othago ji ok nyal nindo. Ma ema nilosego ma ang' obed ng'ama oyuore maber ma koro nyalo nindo kendo koro en mana dhano malong'o ma nyago gi ng'ato mbaka. Ma ema nilosego yadhni ema nilosogo jonekni. Iluongo ni buombwe. To koro kowe buombwe ni matin, tong' niendi king'iye tineno ka en gi dhoge adek. Dhoge adek. Iwacho ni joluo nosumo paro ni koa e piny Uganda. Tong' dindo ni ma dhoge adek, achiel, ariyo, adek. Tong' ma dhoge adek ni joluo nosumo paro ni koa e piny Uganda. Dhoge en achiel, ariyo, adek. Koro iluonge ni tong' dindo. Tiwacho ni tong' dindo ni kaka en kanyo no, ne en iloso mana kode joma ne juogo ogore kuomgi. Ng'ato juogi ogore kuome ma juogi kete odhum, juogo kete otame, ong'ama olokore ng'ama rondo mokunjre gi ji e kor gweng'. Ng'eni juogi galagala ahinya. Juogi nya tami kata moso ji e gweng' kanyo. In isik iling' aling'a. Ijuogo kidi ni iling' aling'a ni ling' no be maberni. Iwacho ni ougo ling' berne. Juogo keti kamano. Samoro be juogo keti ichando ji e kor gweng' kanyo. Koro iwacho ni mae tong' mane tong' dindo ni mane ilosi godo. Koro kisechuoye piny kama tong' dindo ni to koro ikawo buombwe yath mar buombwe ni endi to koro maendi ema koro itwe tong' ni to koro mano ema iluori godo iluori gi yadh ni endi. Koro koseluori gi yadh ni endi to apani ne nitie gima ne gilamo nitie ne ilamo ni gimoro. Ilamo nying juogi. Ilamo nying juogi no. Ni ka in obondo in miketho ng'ani. To kawuono wamiyi chiembi. Kawuono iwawa ng'ani. Were. Ka in ema iketho ng'ani. To kawuono walami wafwenyi kawuono. To ng'ano dok adoka mangima. Juogi be nitie madhako? Were ne dhako. Oh, were ne dhako. Were ne dhako to sumba to ne dichuo. Dichuo. Sumba ni miluongo to mumbo be ne dichuo. Mumbo be dichuo. Juogi mag mumbo. Un mugoru kuom ng'ane oduweye mondo odhi nyime gi tijege. O juogi mag were ugoru kuom ng'ane duweye mondo odhi nyime gi tijege sechego koro kawo. Koro ikawo buombo. Okawo buombo ni endi. Itweni gini. Bas. Itwe gini titweni koro nyaka buombo. Iwinjo ni mano achiel kuom gima tong' dindo ni ne timo. Iloso go joma juogi ogore kuomgi, juogi nyalo loki neko, juogi nyalo loki raura, juogi nyalo keti gi yore. Samo be juogi dwa mana ithiedhi donge? Mana ithiedhi. Samo be juogi dwa mana mondo ithiedhi, ma koselosi to in chak achaka thieth. Chak achaka thieth. In ng'ama koro ma juogi ng'iyo gima timore kuom ng'ato ma kata ng'ato a mar rangach kodi iseng'e tuoche man kuome te. Ineno nyaka yedhe monego ong'wede mondo othiedhe godo. Dhoge koni to koro ma bidhi. Ma to bidhi. Koro mae nyakwara Majoa koro neno mbele ne ka ma to koro ok tong' ma koro bidhi. Ma to koro ok tong'. Ma bidhi. Koro mae bidhi ma wacho ni nego godo rawo cha. Ma. Mae bidhi bang' su nego godo rawo cha. Gigi te ne gin gige lweny kata gige nego le. Ma ne inyalo nego bidhi ni inyalo nego godo le. Kama gimoro amora. Le inyalo nego godo. Ondiek omonji e dala, pondo, nyang'au omonji e dalani. Inyalo nege gi maendi nikech ochamo ni rombe otieko kata ochamo ni diek otieko. Koro mago ninego godo le. Jaduong' pod wadhi mana nyime. An kodi abende. To nitiere ma dhoge ariyo. Ma dhoge ariyo. Ma dhoge ariyo. To pod en aena ma. O ma be dindo. Pod en aena ma. Pod en aena ma onge pogruok. Pogruok. Pod en aena ma. Ma olosi ma dhoge ariyo. Ineno ma tong'. Ma e tong'. Injoga. Koro en ka mosekwe wach. To koro gin gik mobet kanyo machal morito gi lweny. Ma koro gin e ot kanyo ma juoge ajuoga manyalo biro kanyo kata gimoro amora manyalo biro kanyo. Koro ma e wuon lweny. En mosiro Koro ma be pod mana dindo kaka tong' dindo ma Kaka macha cha. tong' dindo Kendo cha. en Okedo okonyo mana e weche mag mag gine thiedho jojuogi. Thiedho jojuogi. Oh. Ka ng'ato obiro ka ng'ato koro ok inyal miye ma. Koro mae mithiedhe. Kata ka koro in ajuoga. Koro mae mitiyogo to ma to ma gol oko. Bas kwar Mojwang' awinjo, iwinjo gima jaduong' wacho. Ma be pod en ma tong' dindo. Koro mae ni to en tong' dindo gin tieng' kidienje ariyo. Nitie ma dhoge adek to gi ma dhoge ariyo. Koro ma dhoge ariyo ni ma be mana tong' dindo ma ne ireso godo kata ioso godo jojuogi, joma juogi ogore kuomgi, pod iloso mana gi yadhni, buomb chande, koro iloso gi godo mondo mi juogo oa kuomgi gibed dhano. Gibed dhano. Ma ang'o? Mano to gweno. Gweno, gweno marachar. Yie gweno. Yie gweno marachar. Ma yie gweno marachar. Marachar. Koro yie gweno ni. Na anene. Na anene ka nokawe. To kete ka. Mondo kudni kik donj e. Nochuoye ka. Kudni kik donj kanyo. En rito ka, rito kudni kik donj ka. Koro kata ka oseke ni ochopo ni kong'o idwa madho. To igolo agola gini to imadho amadha kong'o ok gol ok teng'e teng'e. We koro akel gini machiegni nikech en ema wawuoyo e wiye. En ema wakuodhe. En ema wawuoyo e wiye. Koro wachako gi ka ma oseke. Ma oseke. Oseke nitiyo gang'o? Nimadho godo kong'o. Nimadho godo kong'o. Nyakwar Mojwang' ma oseke. Ma oseke mane imadho godo kong'o, ma jodongo ne madho godo kong'o chon. Koro ma yie gweno marachar, en to noti mana kode e dino dho oseke ni e. Oti mana kode e dino dho oseke ni endi. Dong king'iyo oseke tibiro neno ka otuch. Nikech kae mane ikete dhogi kiywayo kong'o, kong'o ma koro oketie, oketi mondo jodongo omadh cha. To koro yie gweno to nidino kacha chande nikech gik mane idino go gik moko ne onge, peke ma sani gi ne onge mane idino go gine. Koro nidino mana gi yie gweno kamano mondo kik buru donjie. Mana mana ne ng'iyo yor ng'iyo ler mondo kik buru donjie sama umetho. Koro ma to oseke, magi be oseke. Nyakwar Mgajwang'. Koro an ka ok oseke 1, 2, 3, 4. King'iyo mabe oseke ibiro neno ka iye kanyo tuch. Odhi kaendi rogo kamano tuch. Koro ne kisekete e dhogi kama, to koro in mana ng'ama madho kode kong'o, iywa mana mos, iliso mana mos. Kar rombi, ka ang' oromi, tiwuog idhi dalani. Ka mabe nitiyo godo e madho kong'o. Koro jodongo ka noketogi kama, jodongo koseketogi kama, koro ng'ato ng'ato ywa kong'o oseke ka to gima koro ni madhe kong'o ni tiluongo nang'o mane ikete kong'o? Ma mbiru. Ma mbiru. Ma mbiru. Nyakwar Mojwang' mating'o ni en mbiru. Ng'ine iye, ma mbiru. Mbiru ni ema ni iole kong'o ma jodongo ne madho chon. Mbiru ni ema ni iole kong'o ma jodongo ne madho chon. Koro kuseketo ka kong'o mane imadho ne en kong'o ila mane? Ne kong'o miluongo ni mbare. Kong mbare. Mbare kong'o ma kong'o mochiel. Kong'o mochiel. Ema ni imadho kanyo. Ema ni imadho kanyo. Bas ka ni imadhe kong'o, kong'o oseke to ne en kong mbare. Kong'o ma ok ochiel ema ni koseket ka. Kong'o mochiel. O kong'o mochiel. Mochiel. Kong'o mochiel. Iketo kanyo. Ema ni iketo ka koseol kata koro jodongo madho kong'o kaendi. O kong'o mbare no endo. Koro jaduong' ka jaduong' obedo goseke kama. Jaduong' ka jaduong' obedo goseke. We ang'isu koro aketo ka koro aneno aketo dhoga kama ni amba ywa mara. To ng'ato be kobedo bathe kocha. To koro ka jaduong' ni kobedo ka to jaduong' ni bende ywa mana mare kamano. To ji dhi nyime. Mane kaka ne timo. Koro magi to iluongo ni oseke. Igi notuch. To ma to ne mbiru mane iole kong'o. Jaduong' adhi e ma mondi. Mae. Ma to ne mar mor. Ma mar mor. Ma ka koro wabiro kan, ng'ane kata wadhi sero kamoro. Wadhi ka dala gi nyako. Udhi sero nyiri. Wadhi sero nyiri. Koro chwor nyako. Emwamiyo mkwajo, miluongo ni mkwajo. En koro sero to waluwo bang'e. Sero to waluwo bang'e. Mama en okwajo? Mano okwajo. Mar ber, mar kisera. Mar kisera. Mobuk maber. Ma kata ne nyalo kwayi. Mok mar go wasigu. Mok mar go wasigu. Mama ma ber. Mama ler. Nyakwar Mojwang' apani winjo ma okwajo mar kisera mane joma chon ne ji ka kidhi sero nyako to koro iting'e nikech ne suche ne ber. Ne ong'inyore maber ahinya koro kisemake ka wuon kisera ma chuor nyako kata ng'ama gine koro imake kama koro mane berne kaka nobedo. En ok go kode wasigu. En ok go kode wasigu. En mar okwajo mar mor kata mar nyasi mar kisera. Wan gi tol moro ka. Ma iluongo ni owes. Ma iluongo ni owes. Owes mae to gir mon. Ma mon otwe malo, konyiewo reye moro, to owaro koyawo kamae, to okete ma paka kik kaw, kata guok kik kaw. Thurwa iluonge ni osiro paka. Waluonge ni owes mar mon. Owes. Mon kane gikgi, ma kosekete gire moro, alode moro, reye moro, ringe moro, to ng'e ni ang' nonwang' ring'ono. Nonwang' okaw ring'ono. Joluo gi chalo gima nong'ado ne paka rieko chon manade niya. Ka ndalo no ne giseng'e ni paka onego tame e chiemo kokalo kuom gini. Bas nyakwar Ojwang', ma iluongo ni iluongo ni owes. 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 Owes, owes. Nyakwar Ojwang', ma iluongo ni owes, to wan thurwa Nyanza ma milambo kata South Nyanza iluonge ni osiro paka. Ni idhi tweye e ot kucho korka chiena. Kisetweye korka chiena malo e gama kacha cha. Itweye korka chiena malo e gama kacha, kata idhi ikaw sufuria chi moro. Tang' apim nang'o? Koro kisekawo sufuria, to koro iketo kama. Igin sufuria ni oting'o omena. Sufuria ni oting'o omena e iye ka. Paka ng'iyo ma wuoro awuora nikech kaka tang' ochope onge. Chunye to geto kaka tang' ochopi to onge. Mano rieko ma joluo nong'ado ne. Koro kisedhi tweye malo kuyo chonde. Koro wan to waluonge ni osiro paka. Koro paka ng'icha ng'icha ok nyal. Ng'icha ng'icha ok nyal. Chiembi kaka ne iwe kidhi chiro cha, iduogo yude mana kamajo. Ne waonge kabat masani gi chon. Ne waonge kabat masani ma tinde ikane chiemo. Ne adhi akane e fridge. An ing'e ni akano ma chiemo e fridge, tinde ji wuoyo kamano. An akano ma chiemo e fridge owada. An akano chiemo makia mana e kabat. Kia ang'o? Mago ne onge chon. Mae mana e kabat machon kendo fridge machon. Iketo chiemo malo kucho, paka ok yudi. Mbura. Mbura ok yud chiembi no. Mae kaka ne itimo chon kisekawe kane kamano. Pod wadhi nyime to ma? Ma iluongo ni pany. Ma iluongo ni pany. Pany. Pany ni En pogruok mane mabedo e kinde gi pany ni? Pany ni? Pany bende en gi wach. Ka kidhi kode e dalani minyiewe, idhi kode e dalani. Pany ni. To pany ni en iswage bel. To pany ni iswage yath. To pany ni ok tere od kama inindo ga, itere e duol. Obed ni kisebedo ng'ama duong', e kitere e duol. Mok itere ot kama ininde? Ok itere ot kama ininde, ikete e duol. Ne oyude korka chiena? Ok oyude korka chiena, obende orach. Pany ni ke kugorego, bigogo dhako. Kata ibayego. Kata ibayego. To nyaka dwar manyasi. Bumadh kode. E kuduogo gi gimoro iluongo nang'o ni achiel. Ka ok itimo kamano to kuduog kode achiel. Nikech ibayego, inege ma kata wuon mare ok diyie kodi. Ma pany no bende okech. Pany kech, kech ahinya. Okech ma kimule, ni tugo kode oyuma, inyalo hinyi. Kech en miswage gik moko koda manyesi iswage iye ka. Koro en okech magi gigi motiyo. Bel mogol ok iswage iye ka. Gimoro amora otiyo e iye ka minyalo swago. Koro okech. Koro ok en gima itugo go. Koro ok tug kode da. Koro en gima kikawo to irite. Irite kabisa. Mok itug kode. Mobende obo adwa natelo gi kom. Nyaka irite. Nyaka irite. Ma e tij pany. To dala be ne chuno nyaka kigoto nyaka ibed gi pany? Kosedak. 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 Eka koro ikelo pany. Dichwo ema kelo pany, ok dhako. Ok dhako. Dhako ok nyiew pany da. Dichwo ema nyiewo pany ka biro go. Kosegero duonde, koro nyiewo pany to tero pany e duondno. Koro mon tiyo gi pany to iketo e duol. Gitiyo go to giketo e duol. Ma kibedo piny e dhoodi, to min odi osiko, wuon Omolo, owada ama no nakadho chira nang'iewe pany ni akela akela ka owada, obiro gi pany. Kik obigo. Mano ok mare. To ok en bong'iso ma dawa, ohero dalane, ong'iewo pany. Mano ok mare, mano oketho dalano. Oketho dalano. In mibiro gi pany. Nyakwar Majwang', ma iluongo ni pany. Ineno iye? Mano pany, en ni iyoke bel, inyalo yok bel ka, mopogore mano inyalo swag yath be ka. Yedhe gi manyasi mopogore opogore ma galagala gi ma tekre gi ng'eny te ni iswago ka e pany ka. Pany ni endi ok en gima tugo. Iwinjo ni kata mana dalani ok inyal bukori ni bayo dhako gi pany. Kata dhako ok nyal bayi gi pany. Ah, mano ka notimo to iwinjo ni nyaka madhe mana manyasi, ma kok omadh manyasi to nyalo nego e dala matiek te. Eh? Ok inyal bukori kata ni pany ni endi. To jomoko iwinjo ni ng'ato obukore abuka ni en koro odhaw e dala ka omera he, an ibiro ng'iya panyi ni emobedi. Man mano ng'ama jajuok. Mano jajuok. Obed ni pany. Eh, obed ni e pany. Pany ni wita wita. Ok chak tigo. Wita. Mano jajuok Mano donge? jajuok. Inegi. Iwinjo nyakwar Majwang'. Pany ok ibuki ni ni ibedo ne ng'ato e pany. Kata ni na aywe aywe ne pany ka mabedie. Winj moko kuom gik moko onego ibede nyakwar Mugajwang'. Ni iywe ayweya. En ang'o ma koro keti ma kombe to nitie atiya ni endi. Ok ibed kata e ndiri. Ni ni dhi bedo ni ni yweyo ewi pany ni kanye mibede ndwa ni go gi wadu mbaka to pa wi pany emibede. Mago gik mane ok timga. Ni Pany ni en rakwer marach nyalo nego ji e dala matieki. Ok iba godo ng'ato, ok ibukri bende ni to pany bende inyalo bukori ni baro pany ni koro ichwako. Ah ah. Pok aneno ng'ama ochwako pany. Pok aneno. Gi Yieno itedo ringi mo mamit to yien oremni. Ting'iyo neno pany. Eh? Ah ah. Pok aneno. Gi hika piero aboro gi hika piero aboro gabiriyo gi. Pok aneno. Pany be ok ichwak nyakwar Mgajwang'. Ne en rakwer, onyalo nego ji e pacho. We atiek wachni mana mapiyo piyo. Magi tang'o? Mae to gimino mar aluru. Sigol. Sigol mar aluru. Ma sigol mar aluru. Nitimo kode aluru nade? Aluru ni, kadwa pidho aluru, to adhi kuom ng'ama omako aluru. Awacho ni adwaro thuon. To ma to adwaro ombuoro. Koro ombuoro en aluru madhako? Madhako. To ma to thuon. Koro kadhi waketogi kanyachiel, giywak. To gimako ne aluru ma... Giluongo mamoko? Giluongo mamoko. Koro gin gichal kaka chiemo. Koro ka anwang'o gi mang'eny, to anyiewo kodgi, to anwang'o pesa kuomgi. Anwang'o pesa kuomgi. Gin gin ochal gichal ohala. Ma sigol mane ikete aluru, mane imake aluru. Aluru mathuon gi aluru ma Madhako. Madhako, ombuoro. Ombuoro. E aluru mombuoro mano madhako to gi thuon madichuo. Koro niketogi kama to koro sama giywak cha to giluongo jowetegi aluru mamoko biro koro kise gine to koro iyudo kaka imakogi. Imako kaka imakogi. Kaka imakogi. Nyalo mako kata piero abich. Kata piero abich. Kidhi iuso to in gi pesa. In gi pesa. In gi chiemo bende kanyo. Chiemo bende nitie kanyo. Ka ng'ato ma ng'ama ng'iewo onge to be inego anega ichamo. Ichamo. Be dak bed ni onge. Ma koro watiyo go ni. Ma iluongo nang'o? Ma to thum nyaluo. Nyatiti. Ma nyatiti. Ma nyatiti. Koro nyatiti ni. Koro pod ok watiek pod an gi moko. Nyatiti ni koro. Opembo tho. An opembo. Koro opembo tho. Koro ibiro budho nindo opembi. Koro jathum ma gweng'wa okawo nyatiti. Koro biro ywaga. Koro ji ochokore. Koro jathum ni dwa ywak. Bi joma nie dala ka ywak te. Gi thum mar nyatiti ni. Gidwa fuwo nyatiti ni. Bi nyatiti aka a gi pesa. Nindo biro ywago jaduong'. Migogo tho. Bi wamu ng'ane wadhi go ka wadhi ka Mugogo. Wakawo mna ng'ane wakawo mna nyango. Em wadhi go. En nokelo mor kendo nokelo lit. Nogolo lit to kendo kelo mor. En thum oganda mar jorateng' mar jaluo miluongo ni Jakaramogi. Mano e thum Ramogi. Nyatiti. Nyatiti. En e thum Ramogi. En e thum mwamielo kata ka pod watindo. Ma gita giri gi biro ka wan joma dongo. Higa mar piero ang'wen gi di, gang'wen. Ema thum nyalu, ema thum gita ni chako bire. Wan wamielo ga nama. Jaduong' wacho ni mae thum mane gimielo. Nyatiti ni ema ne gimielo. En gi tol 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Awinjo ni jo Kiswahili luonge ni kama nane. Nikech en gi en gi tol 8 kata usi 8 moket kuome kaendi. Ma ne thum malich ahinya e kinde mor, ma mane kelo mor ne joluo, ji miel. Joma thoth nokendo mon kokadho mana kuom gini endi. Dhakono ni idhi iyude kano udhi miel, udhi budho kamoro, to nyako biro wendo thum. Kanyo samoro ipo ka dhogi milimili e wach, tipo ba ka bede be ikeyo, Nyasaye oyie yudo dhako kanyo. Mang'eny nonyombo gi ma koro iluongo ni nyatiti. Titi. Ato gimoro iting'o ka, ma tang'o? Mano to kwesi. Ma kwesi. Kwesi ni ma kwesi nyakwar Majogi nene kanyo tuch. Nani timo nade? Kwesi ni. Ne mar joma dongo. Mon moti. Gi jodongo madongo ka koro an sani. Ema ni madho kwesi. Ka in kod paro. In gi paro mang'eny. To kisemadho kwesi ni, to paro norum aruma. Kata ni ugore gi dhako. Tikoni nyawe kik igemna mach, gemna mach ka nitie kwesi. Kosegemoni, tikoni a nyawe bende mago biro kirumna kamano. Kwesi ni en otieko paro. To gi yor kelo kwe. To gi yor kelo kwe. Nikech sama iore modhi omo ni kwe kwesi no, nyiso ni chunye oler. Chunye oler. Nikech je chunye we ler, dhi om kendi. Dhi om kendi. Dhi om kendi. Aisa goye. Dhi om kendi. Hero madho kwesi ahinya. Koro kodhi oomo, to ni a, nyara nyaka rateng'. Ketna. Ketna gine ka nyaka rateng'. Amodhi. At koketo nyiso ni bao norumo. Bao oserumo. Ma ok inind kining'o ng'iya konchiel ni ang' machwage pala. Nyako dhako nya chwage pala otanda kama ninde kanyo. Da. Kwesi ni otieko wach. Bas ma kwesi nyakwar Ramogi Ajwang' en ne en kaka ndap jaluo machon ma jaluo ne madho. Koro kisekete kamaendi to koro iywa aywa kama iywa aywa kamaendi kiseketo ndawa e wiye kata iywa aywa wiye kamano endo. Iwinjo ni bende ne en yor kelo kwe nikech kane uchwanyoru gi min odi to inyalo luongo min odi kosedhi ogamoni kamano to koro nyiso ni kare chunye ne oselendo were weche mang'eny lweny cha koro rumo. Mano ema ne kwesi ni konyogo. To ma iting'o e lweti ni? Ma to oduma. Ma oduma. Ma oduma ila mane? Ma oduma ma makwar nitie gimotiyo. Koro gimotiyo ni madwa fwari. Kela fwari. Uneno oduma ni? Tuo nitie miluongo ni anyiewo. Anyiewo gi dho kisungu iluongo ni measles. Measles. Koro komako ni nyathi. To oduma ni dhi rege mayom. Kiserege mayom, tinuti kode nyuka. Kisenuo nyuka, to modong', tibuko go nyathi. To measles ok bi nego ni nyathi. Mae yath measles, oduma ni. Bas, nyakwar jogi winjo, ineno oduma ni king'iye, othin be chunyi nyalo seye, kinene, othin. Chunyi nyalo seye, mago to oduma ila mage. Ma be ka mudo dhok achiel to rumo. Kare en yath, ni ma thiedho tuo mar ang'iew. Ang'iew gi dho kisungu iluongo ni measles. Koro iwacho ni othiedho tuo e yo mane? Idhi irege, kiserege tiduone go nyathi nyuka. To moko to ibuke. To moko to ibukego. Koro kaka koro kisekayo, mano iruwe gi pi. Kato ibuko godo dende kamaendi, imuono, irwadho e dende, irwadho e dende kamano endo. Kato koro bende tuo ang'iew cha, measles cha, bedo ruma ruma. Owuok te. Owuok te. Nyakwar Ramogi Ajwang', aparo ni ng'ama nigi wang'e to neno. Ng'ama nigi ite bende owinjo. Aparo ni kokalo kuom puonj gi endi kata kokadho kuom gik mwalero gi endi, koro ing'eyo moko kuom gik ma joluo ne tiyo godo chon, to gi nyingegi kaka ne iluongogi, to gi tijgi kaka ne timore, ma kiki kuomgi ka bende iyudo. Mane ok onego bed ni itugo go bende iyudo kaendi ni ma nok inyal tugo kaka pany, ole, wawinjo kaendi kom nyaluo gi nigi, moko ne nigi kwer e igi ma nok inyal tiyo godo kaka iparo no endo. Thothne adok adoka rom gi nera, nyakwar Ramogi Ajwang', kaka pile mane kelonu chenro mar 111 en an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu Warga Chieng', watude kendo juma manyien ma wabobedo kendo gi chenro machal gi maendi. Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viusasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Ngozi yako ina glow. Nilijipaka mafuta leo asubuhi nikikam, lakini skin yangu ishaparara and it looks so dull. Sis, see, it's the new Nice and Lovely Lemon Extract Body Lotion. Hiyo ndo secret yangu to a moisturized and bright skin. Usimix. New Nice and Lovely Lemon Lotion, enriched with vitamin C and sunflower seed oil for 48-hour nourishing glow and brighter skin. Try Nice and Lovely Lemon Lotion today. In the battle against pests,